So pur mare is very heavy. Yudo ka eka ariyo gi nus machiwo puro siling 6,500 kawuono ipuro eka ariyo gi nus no siling 18,9 nikech ka bei mar mafuta osedhi malo, bei mar spare part odhi malo, bech gik moko duto nyaka tim ang'o, nyaka dhi malo. So mage areas ma wakwayo go sirkal ni mondo zero rate farm machineries. Ki zero rate tieni gik moko taxes mag gik moko machalo mag tinga oduok piny. Mano en one way mwanyalo reduce godo cost of production. Then another way en ni wan kod sugar research ma bende koro bang' keth mar Sugar Act ya mane miye gi pesa mane gi sustain godo their process. Bende ober reinstated nikech sugar research nosetimo nyaka nonro mar niang' mane chiek gi dweche 12, dweche 13 kata dweche 14. So ibro yudo ni kaka sani pod ng'eny niang' ma wan godo kaka wacho gin dweche 18 nyaka 24. To kokony support sugar research mo omedo lando mbegu mane gi kelo manyien machiegi dweche 12, dweche 13. Tieni japur biro yuto ndalo mapiyo ndalo mang'eny. Kibeto dweche 13, 14 tibro beto de ng'eny than variety machon ma en dweche 18 nyaka 24. So achiel kuom gino adiera ma jo winjo wacho en ni nyaka wa negotiate gi the government ni ere kaka ginyalo reduce farm machineries from taxes. Kagi lower the taxes, but as long as fuel nengo mar mafuta ni malo, mino kukelo ng'anyo mang'eny e piny Kenya, kukelo pek malich miwuoro ne jo Kenya, that must be addressed. But maduong' mogik bottom line, mibadhi bende nie kambe wagi. Moka nyalo riam. To magi be gin twak ma bende samoro uchiwa hinya kinde ma bende utimo rombe magu kaka nwacho ni ntiere romo ma bende biro bedo kuchake gwenge magi Kisumu. Bende wach ma bende uchiwo hinya ni duol mar AFA, mano Agriculture Food Authority, kopogore kata mana gi TV. Erokamano Sharon, mane momiyo wawacho ni kanyoche jo AFA luongo bura